Ang'o matimore? Nyalo bedo ni Gavanas ywak ni recurrent kaka gibo bedo ka gichulo jogi dwe ka dwe kata higa ka higa ema onge gimomiyo podi gi take time gidwaro no rie weche mondi kapok ondik gi yo mongirore. Koso ang'o matimore? Adiera nitiere kanye wachno, Nicholas? Joyce, an kawacho Gavanas wuondoji. To kendo gima nyalo wacho ni gionge gi goodwill. To gidwa tiyo gi wach mar UHC nieri mondo gi advance interest margi. Interest mane magin godo? Ok interest mag jotich. Nikech pesa koseketi. Kwa ng'iyo chien kata na history mar UHC. Nitiere around 2023. Ne sirikal maduong' noseyie miyo jo UHC orak mongirore. To Gavanas nowuok tung' mosuo ka giwacho ni gisewinjore ni nitie summit mane gidhiye ma giwacho ni UHC omed orak mar higni adi? Higni 2. Mano sign mar bad faith mokwongo. Mar 2, kanyocha wa fight mondo UHC omi pesa, omed gi pesa mondo giyudo orak mogirore. Gavanas ne ok in support. Ne en back and forth. Wan wawacho koni eri mondo pesa wuogi gin giwacho dhok machielo. To jogi to tiyo e counties mekgi. Jogi eki miyo services citizens mag counties mekgi. Koro kanyocha pesa osegol. Gichak giwuok ni gin pesa no ero ok gidwa conditional grant. Adwa penji ni yande. Nyaka ne devolution chakre. Counties gi eki onge chieng' mosemigi conditional grant kata mana e services ginene e migawo mamoko. Ma e ginene e grant mokwongo midwa migi makoro gitamore ni eri. Dong gisebedo ka giyudo grant. Ang'o miyo grants go eko? Ang'o miyo grants go pok giginene pok giwacho ni ok wadwa grants gi ketnwauru grants gi eki e dora. So wan kaka wan jotelo mag riwruok mag jotich ok wanyayie gi gik ma Gavanas wacho. Gidwan giwuoga maler to giwach ne jo Kenya gino ma gidwaro. Ok gidhi e tok tent kama endi ka giwacho gigegi magin maging'eyo. To siyo ji ka ng'iye mos to act mana ka wacho wach maginene atiyo gi wad nieri mar gun ma sani koro Kenya nigi guns mang'eny. I think mane kaka gin nikech jogi ka ng'ato tiyo ni nyaki appreciate tich ma ng'ato timo. To nyaka ne jo UHC chak tich sani eri dhi higni 7. Gavanas poko biro mowacho ni UHC tiyo nwa maber. To gima nyaki ng'e ni counties mang'eny sana ok ndik kata na jotije. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni lakteche gi mag UHC ma kinde ka kinde mathoth osebedo ka ywaka ne ondik gi yo mongirore. Ji 7,400